motang Jose maneno loro ne wajogi ketho herawa takone Jose Dilos dalani kisha kitieko loso karie kinyalo wacho ng'ato ka ng'ato hero ng'ate tuneno malit kata makosa be onge ili watengane awe ikamano ipar chien kaka nochako chako hera jirwenyoga takoni kama ibed motang Jose maneno loro ne wajogi ketho herawa takone Jose Los dalani kisha kitieko loso karie kinyalo wacho ng'ato hero ng'ate tuneno malit kata makosa be onge ili watengane Dakika birio mondo mi romsabisha yua kori kasa kori adika sokora Job ndege mwana mpotevu ibinade midusa injine job ndege kiwaro jagita penye dilitne kiwaro jagita penye ndi warende sami waro jakwaya penye dilitne olanga penye ni na ngomara jito penja ni na ngomara akosa gani manena kosa pet nikara kosa gani manena kosa sema akosa bedulu bawala soa amanyo era woi mami ola amanyo era woi mami obo no se pedongo la kapenyo ngamaro aeli penya ni ere ngamaro ninya katolo penya ni ere ngamaro dakika beach kaende mundo miro msabicha kasi nenya kwa muge juanga karomo sabicha weche manyien ayo machuoka aito wache koni weekend ne chanade osiepe dongora moge dwaro ngamaro ni jauhana benjani ngamaro Mama Ruto Vyamboka ni mbita Migogo number 1 Mrs. Obala Idinade Natokine na Nyarawinda Nyarawinda Mama Grace Kanyobambo Opina walda penjani yere ngamaro Odiambo wodale bogi penjo ngamaro Bidana makoro dojo penjo ngamaro Mono makuti penjani yere ngamaro Dinset kakagwa to penjo ngamaro Adegu penjani yere ngamaro Iwoda sembo penjani yere ngamaro Wachera la lichenga tonela
kacho Makata uocho chieng na tinge lueta Yoro pito chieng na ngwan lawa Makata gari omoko na lora dirga Amanyo uo ishe mecho minoka Nyego lawa nie na ngoma temo Nyego lawa nie na ngoma temo Karuma nie na ngoma keto Karu dwara nie na ngoma temo Uchika kodagari nie na ngoma keto Uchika kodagari milie na ngoma temo Mziki siya soka chinongo yongero Mziki siya soka chinongo yongero Ni mungu ngeyo karama katuta guru Nigi mondiko na toto kuduri chida Imori chona beyo kuduru chida Nyaka penji niere ngamiero Nyaka penji niere ngamiero Nikata uwa penji niere ngamiero Kata kada uwa kida ule ngamiero Akatalwe nyocho pike done ngamiero Kata kapalo cho pida ule ngamiero Ola ngawe yini ye yigochina Iwone sangawe yito ye yigochina Baru piande kisa moki piyate Kisa mimoso siye mosi noti pejachunga Yosef raje mabina kwa yor nemos Niwete la teko chieng nolo fedalawa Odonga kanu chieng nolo fedala kwa eri Makema kakanyo nyakora mugeji wanga wayude weche manyine yo machuoka ibokelwa kod Rodo Dhiambo kago wanga to aneno kosero mosabiche wange maro nyango Radio Ramogi Karchu Radio Karchu Ramogi weche manyien e yo machuok e lak sechegi Machiegni jatend piny Kenya Migosi William Ruto walo jokanyo mag kweth mabiro dayo dho jogo mabende dwaro bedo jakoma mar duol mar IBC kanyakla gi commissioners mag duol no. Jogo mabende gwela ne lemogo gin kaachiel kod Ngire Adam Solo, Laktar Nelson Makanda, Fatuma Saman, Ambassador Kokimuli, Evans Misati, Nicodemus Sabore Kipchirchir, kanyakla kod Andrew Tanui Kipkoech, Caroline Kituku kod Linda Kiome Gaki. Milome mabende nogo e chape oboke makawuono jatend piny ne oketho welo mag jokanyo mar aputno manoyiere higa mar 2023. Komachielo eni jolony oseyango chandruoge mantiere gi chenro manyien mar chulo omenda masiro sombo jopuonjre mag mbalariany mong'ere ni New University Funding Model. Jatend riwruok moro mabende kisini Tuweza Kenya Country James Sierra wacho ni tiyo arietha gi omenda en achiel kuom chandruok maduong' ma okwako chenro no. That's when the government comes in, and that's why the pay thing and all that has been nimetufinya. But on the other side,
if it's well utilized, I think it can do a very good job. So we have so many people, so many families that are poor. They can't be able to afford education. And education is what can now bring everyone at par with one another, especially from the disadvantaged groups and all that. But as things moving on, it's like the poor families will not be able to realize the benefits of education. Kawatieko weche manyien yo machuge lak sechege ni sirikal kaunti ma Siaya wacho ni gisechako keto e tim winjruok mane gichwoyo kokgi higni 2 mokalo chien gi riwruok mar lakteche ma itimore ka lakteche kaunti no to ne ochako ng'anyo juma mokalo ka giywak ni sirikal kaunti no oserem keto e tim winjruok machalo kamano. By the medical staff, the county government of Siaya has addressed the issues as follows. On the issue of promotion, the process has been going on as was communicated in July last year, and the Public Service Board has been processing the promotions and resignation, which was supposed to be concluded around December, but we were slightly late. However, the good thing is that the process completed and the promotions are being effected as we speak, with effect from 20th of January. Mani mabedo kelo giko mag weche manyien yo machuoge lak sechege watudre koromo kanyo saa 6 na weche manyien yo machuok. Mago ne weche manyien yo machuok e Radio Ramogi. Radio Ramogi. Radio Ramogi. Radio Ramogi. Garchu. Radio Ramogi. Radio Garchu Ramogi. Roda budugo saa 6 tendeni dakika 56 koa sani kwa bokelu na weche manyien yo machuo kaito kangoro mosabiri to bokelu na weche manyien adimba gitiendi gigi kukugi kaka gitimore kunde magitimore kod seche magitimore omiyo kidwa winjo weche matimore kindi ruto tenda lodu to tikete mane nyaka londo mari mar Ramogi watiek bath ngolo ni kato badhi nyime goyo gita birodo nikata goyo gita to gita birodo dai machalora gi piny birodo Tanora gi piny birodo akata wala romwandu to gi birodo kata wala ro pesa birodo kata wala ro titi to titi birodo akata wala ro dwol to dwol birodo kata wala ro gita to gita birodo yawa kata wala ro mwandu birodo kata wala ro pesa to pesa birodo Nika kamano ilalam Yesu kapodangima Kuparona riyango jambo wada bokino yo Yen kamano doge wada bokino yo Nika kamano jambo wada bokino yo Tawen kamano doge wada bokino yo Nika kamano mika wada ero no yo Yen kamano doge wada ero no yo Kaen kamano kileja kolando no yo no way of it. And come on, no, we know what I do. No way of it. And don't matter what I do. No way of it. The Benga Mara, oh, my, what I do. No way of it. I don't matter what I do. No way of it. Yes, I'm around, what I do. dakika bicha do kasabicha You can get what I do. No way of it. I wala rango, give me birodo. Wala rango to birodo Nika kamano ya chambra kapodangima Yen kamano ya nyonwe kapodangima Yen kamano ya nyonwe kapodangima Nika kamano toka titimi gigi kapodangima Yen kamano ya itim wacha ni tim gigi Kateka inya ya idonjelimu kapodangima Kateka inya ya idonjelimu Shikare I see you. Ole! Jabut Kalvari. Isakni bosna jodu de jage mabir. Chaki mosna jao de 20 minutes lesa. Kagin laki sama kanyo.
cheko gwenge. Wada cheko gwenge. Samora mora mintiro kanyoni gwenge chanade. To report mase yudo ka wang'eyo machuoka ni thoth gwenge wa koth no chue kendo achuga pile pile ni koth won chiemo. Nyakwara monge jwan kisebedo jahera mar nyakalondo mar Ramogi anyanya chenro mar wango nyango. Pile pile achuga ni sasa ya makoth chue ber ka koth go giri moro oko. Sasa ya makoth chue ber ka koth goyo giri moro oko. Kata ko bed alot onyalo bedo bo ingeni bo muche yota obro kwanyo pio to sudo balalo matin akodhi anya jube ariyo kodhi anya to jube adek tingweta maber mitero puodho michamo bendi chamo nyaka bedi ni nitiere giri moro makoth go oko kapoke kod gweng'u ne chal nade gi kodira nyaka cheka kendo ka ber to ka emwa wache ka rach bende ka emwa wache to kapo kadhi matuta nyantiere ote madwani mondo miami kata dwani mondo miami pesa moko ka bende na nyisi ni en gi kodwe wadwa to msara ka wadwa chulo msara mar bedo fan manyakalondo mar Ramogi isebedo kinyo ticket rembesha maisha okadwa ni dong nono adwani mondo miami pesa minyalo chulo godo bills omiyo kum dakika matin mia ticket dakika matin sana ka 100 kete mpesa paybill number 525241 525241 kara account indiko ni Ramogi sawa kwa dakika matin sana kwa dakika matin ka 100 kete mpesa paybill number 525241 kara account ndik ni Ramogi iwinjo kanyo maber en 525241 kara account indiko ni Ramogi ka dakika dek pokoru ticha kinyalo wuoyo ticket machielo kadiki dek pokoru tinyalo lwaro ticket machielo adwago simu e thulo machuoka nikech nitiere gima timore ka to kadwa ni mondo midong chien Pas igolo chupa mar Coke e fridge kasto iwinjo ng'ich moro mamit mar yamo kagoi kendo lweti biro winjo e ng'ich moro e kor glass kokwe mos iyawo peke Bang'e iting'o chupa no malo kitero e pien dhogi mondo gi ng'ich mamit mokwongo no. Buoyo gi pi soda no lore i dhogi ka mit mokalo luwe kendo iwinjo maber ahinya. Onge mit maloyo mit mantiere i chupa mar glass mar Coke. Yud soda mar Coke mang'ich mamit mokalo mantiere i chupa mar glass e nengo moyweyo kawuono. Coca-Cola, real magic. Bende ikorima chako wuodhi mar somo. Kiki chandri, The Mawego National Polytechnic sani kao kwayo mag donjo e school e dwe mokwongo higani kata January intake 2025. Bedi ni in gi dwaro mar somo weche mag lony manyasani, midusa kata weche mag ohala, wan kod courses mabiro bero ngimani mabiro. Wachiwo tiegruok e courses kaka Medical Laboratory Technology, Pharmaceutical Technology, Building and Civil Engineering, Aquaculture and Fisheries, ICT, Fashion and Design, Food and Beverage, Certified Public Accountant kata CPA, ekin mamoko mathoth. Yud lony lwasi makare, kama nitiere gige tiegruok manyasani, mantiere ngadhu mamalo kod kar tiegruok manimba. Lek mari mar tich nitiere ka, or kwayo mari sani. Ne mathoth, gochne namba mar 0705 06 4447 kata 0728 479877 kata inyalo oro email mari e registrar@mawegopoli.ac.ke. Mawego National Polytechnic, training is life. Ewango nyango Ramogi Radio Ramogi Karchun Jaluo. Thoth jo Kenya medo loko ngimagi kokalo rembesha maisha. Hello? Yes. Joshua yaore? Yaore nyawini. Intie kanye? Antia county Gombe village Kumulo sub location. Jose agitinde uchodho gini sana. Siri ni en mane? Siri na saya temo. To kayo dinakuru kawuna atemo uru haga nyu wucha kario. Ukra wende sapar gario gudaka prario gade kendo sapar gario gudaka prario gachiko. Congratulations. Kamano mama. Abesa mabera inya dongi nene? Anene mama nene kamano.
ibe jalo bedo jot mai lok ni mani kawono nyomna vocha masli miachiel e paybill number 525241 kar account Ramogi o call BCB 199 jo mate buina bor okwini dojo tugoni jorinda kika pacha kwenge donge omyoko pacha cheko gwenge nikech timoro madhi moreka ageno ni ticket kapito katriane dakika chiel ka 100 ticket mpesa paybill number N525241 kara counter indiko ni Ramogi en 100 ticket mpesa paybill number 525241 kara counter ndikna ni Ramogi adwani mondo miriri mapiyo piyo nikech en giko dwe tarik 27 Januari 2025 Mano timore e odiechieng' machal kod mae higni mathoth mokalo kaachiel gi fuono ni mago matimore seche duto pile ka pile. Tuo mar ng'eyo e Radio Ramogi. Kawuono en chieng' wuok tich tarik 27 dwe mar achiel higa 2025. En odiechieng' mar 27 higani kod ndalo 338 to higni rumo. Odiechieng' machal gi kawuono 2011 mane jod bura makamukunji mano migosi Simon Bugwa nolalo komno thuolo madoho nong'ado bura modiro kod duoko mar yiero ma jod burano manotime 2007. Be ing'eyo ni atamalo 70 mar dend dhano en pi. Ma en kaluwore gi mbui mar medindia.net. Malingling mopondo yango elela mano timore to kod mapod timore be ing'eyo e Radio Ramogi kar chuny jaluo. Kom dakika chiela adwani mondo chiw pesa dhi ne ji abich, okay? Kora adwani mondo mi wakonyre nikech adwani mondo mi ji mang'eny kaka nyalore oyud gimoro. Adwani mondo check en dakika achiel maka posa abich gi 15 to waloko tanga kuom dakika achiel ji abich ka 100 ticket pesa paybill number 525241 kara account dik na ni Ramogi. Katiel kipiwilo sawa sawa unolare kaniyo mami ayeri kama kaniyo mami ayeri kama kaniyo mami ka opacha kaniyo mami ka opacha kaniyo mami chiro viwana kaniyo mami chiro viwana Agostire kai na Facebook tibro neno live kwa chiwo pesa. Mano simbito au. Koro magi joma ketho sa. Dakika bit jecha imina. Kausimu. Unumuke thugini. Gini ber kabisa. Gini ber kabisa. You're calling is gini ber kabisa. Made wanyalo lwala ina. Mshani gwenka gwenga. Wanyalo bedo kalot. Negi njia bicha. Alka mashine se kwanyo jiangweni modongo go. Matachiela temo gocho netoko ka usibe. Koro kinyeo ticket. Temo miona nyisi mondo mikasi. Koro kinyeo ticket. Koro kinyeo ticket nyakwara Ramogi Juang. Ang ni dembri demba tin nyaka seche manga bruisi. Ka nganyisi tinyo ticket to ka gocho ni kwa wacho ni ji abich to tema kwa ji abich pesa. Samuri ni nenu simbika yiwakti linga to inde kod mabalang. Samuri tile monge kod mabalang no mapsa ni manuri to mondo mioti gocho la ria dik. Koti sieke jam tafadhali. Sawa. Abo nyisi chema chio nyalo nyogodo ticket mondo thulo ni obeda mal mokalo mar bedo jalo. Chokado ni nyanya ticket abo nyisi chema ber nyewe ticket. Wache ko gwenge ne chalna digi kodira. Mamiela jawatima koguka. Karango
hivyo tu. Wakati ngine ndio kujido mashindi ndio kujido. Hii ni gani moja ndio. Tengine chana de giko dira pimnae. Mombasa na chana de. Homa Bay, Kisumu City. Chana de. Siaya kababa. Ukijisa ni Migori County chana de. Dr. Capital City of Kenya, Nairobi.
wache ko gwenge wanyakwara mweji wangiko dirane chalnde dakika 20 tok sabich. Hello. Yes. Ario maberi ni nade? Anario maberi si. Mama uchini yako jako kise. Machini jako kise. In command. Antie Kisumu. Yes. Koro gwengwa Marco kise. Yes. Weche mwanja ohenya josi. Ang'o timore pimnwa? Baba moro nitie gwengwa ka. Kokise. Yes. En gi bareya. Oja doho. Mama maduong' nyalego. Yes. Mama matin. Ha? Mama matin to kendo nyamkamba. Nyatol. Pogo udi ariyo gi nyamkamba yore mama maduong' bogero yore. Opogo so pogo dala kanto kangato gi dala ni. Opogo minyero to minyero. Okay. Koro mama maduong' ni chalo na nitie bedo mar kindgi. Yes. Manuka odiga dala ne. Ndung ni okika mama maduong'. Okika mama maduong' se kawo muda mang'eny. Okay. So sebedo kuwinjo matin. Mama ni chodo kelo ji dala kano kama isubere moko. Yes. Koro inga ale mama no popo time gimoro. Koro na josi baba ni tabu moro du achiel mokalo. Tabu mar? Tabu ni sitima koro ne ofini sitima to sin kama mama tin komo dake. Toke no rumo. Koro toke no rumo ko dai kama ka. Sitima uge. Koro sitima okle okti. Koro baba ni komano ni tanana bikelo atini. Maka enda kanya toto onge. Koro chalni ko temo ko yudo ka weche abaya. To koro ka mama matin dala ne ka to sitima uge. Koro baba ni todo atini. To talo ina be kaka ni moro. Kamano dhie wako kwa duong'eyo. Kwano dhie akia tuwele wale. Yes. Mama duong'eyo to nda sisi mamwali. To ko wuok kanyo to wang' matiwa ni chuya. Chuer do mane iye? Chuer makuma na iye to ranyo madiri. Rao madiri ka to wele gida grainda mtiana mame. To bosi mo ngar mama maduong'o ni. Mimi nimesema kama tendo la hicho. Makamuo no. Cabinet mama. Ndio hapa ndani ni hawa. Badi nego mama na. Para kako wate no nako ni dekoro kusikia hizo left and right ni munene moko. Ikiwacha ni mama tu nego na toklade. Tokwachiga. Nako mana wita mama ni buogo. Koro na kai ka remo kalo ni ni baba gi wacho. To maber ni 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 to ber. Koro na ko gosi ka police. Yes. Oche ne police na bara bana oche ne police na to ko ne baba gona ti ni ne mama. Koro police ni de ko sawa ni ade yeso mar bala kuma ni tie mama wa ai haraka nyo. Baba pokuanga naye ala baba kuchoto. Sako mwana toyo mama na mama mimi ikora. Asa yudo ni mane ni chodo. Asa yudo ni na kata sana sitima. Omera no utomo na ndio. Otoma. Omera kama. Ni mabana de kata. Ai to polito chosadi. Police de nossa identidade police kama wabani. Kalau kama mama chani mara mama ni mtare mote bwana baba ni umukia kwa mchezo. So police kama kwa mama baba yeye. Police masita. Police kichochaba mama tukete gate. Omara ya bogari na kasa mara ni lwa senta ni. Police watu wote na Roma ni mtu mwingine mkuru kwa police kwa remoto la teboti na Roma. Koro dice te lo wako konia au kenala Kisumu.
ambulance kama mati ya Kisumu. Koro mama ne tantiero ya ICU ya sane. Pole. To baba ne. To no ringolal. Poko juke. Poko juke koro no wawinjo malenge mama no to wange go gadiera ni no jita leka ka police kende. Koro ni no jika police asembo be ikameto. Be kende uon. Koro nako ni kogo timo mejo kanage kawa kicho pokucho. Koro nage wadigi nako ni okapi koro ingo bilo godala ge karneni ge ka. Wadigi mat. Oliel. Yuda wadigi wanani. To kenge ni anomo mi nego na mera. Obwana cha ni defend ni ni yuani ndo nyocha ni gudo modu abido mangani koro madonjo no wadwa marat. Omera jogo nyogo wadigi kwana ni orgini. Oto go po wadigi koro. Wadigi to ringo la kringe ni no defend wadigi. Yes. So ano jogo na jogo ni aspect ni kara ene manyo chuso wadigi ndo mama ni tena. Wadigi ne jiranda wadigi ne ino wese gigedo machigi kama mama dunia makragi ko wadigi. Mama matinto kimuger mabor gichien. Nyatol. Eto gere mabor. Koro jogi chichi ni nyaka bedi ni orgi ni emose didu enyiso bwana metimbe na mama mitino. Mama koro keno toni. Koro mane wach manoti moregwen ka eko kise waka. Ma ok no be maber ahinya walamo mana Nyasaye ni mondo etieno ira piny Nyasaye odonji mondo odonji chuny ji weche mag tong'o mon gi mondo ji oayie. To koro wach mar ni mama ni mowuotho ni en sabich ginus nyakwar Mugejwang. En sabich ginus. Kapo nono ni yikori kuom dakika 30 ka gik saa 6 to watimo draw ma ibro nyiswa ni joloch dhi bedo adi chakre sani nyaka saa 6 in thuolo mar 100 ticket ka 100 kete mpesa paybill number 525241 kar account ndikni Ramogi. Giyawe kendo sabich ginus mar Onyango obodhi nyaka saa 6 e wang'e 100 ticket 100 voucher 100 mpesa paybill number 525241 kar account ndikni Ramogi. Oyuak ni mama ni wuotho ne oyuak nyaka Mugejwang ni mama ni wuotho e mom ko dhi kocha sitima sitimo lal network lal token donji temoro token oge kwani wach mar joma mine nyaga tiri token ni en adiera tegikidi kanaleya wacha komo mori gwengewa en adier ni onyalo ng'ado ni token kitwo kode mayenya kwa duka. Hello Ramogi. Machiegni osida. An Pastor Boss osida mar kura masomo. Machiegni. Ng'ota kot nochwe obaber kendo bura kae. Kot ochwe mane matimore. Wach ma koth do ase osida ni koth jo no mang'eny koso mano no kwa wacho. Nyakwara Mugejwang yawe tadwa ni riri kod tek mokal nikech iko dwe adwa ni mondo miyud gimoro maber chuth. Hello? Adimo. Machiegni. Oyawre. Nyidhi nade? Adi maber. Uwe wata mula kwa dede. Idhi nade nyakwa dede? Adi maber. Adi apur gwengo maber. To mange. Ega mon mato kene to matwa. Mon mato ngado ken so mon ngado token. Da kokika mani. Mane wacho ni wakanalia. Mane wapunyo ni wakanalia. Monyo biti motere grinder. Seriously. Kwani wacho ken malicha ma. Mano kanalia. Wacho kogwenge. Yire mano loru no by the way the window ni gune chana de weekend me tickets we need to join it sabrabera sana
Wati ko Januari. Mimi mabeni matarka pata. Siribadi lungi wararwa. Siribadi lungi wararwa. Humanite wako Januari. Siribadi lungi wararwa. Hello, hello. Hello, hello. Nyisa mot mote gwengu. Hello, hello. Line de maraj mod pikoso. Hello. Yes, Siviade. Mami chio. Achio, tina de mama. Vera bele kumu mama Wilfrida. Madigni Wilfrida. Mama. Wana mama. Masisioni mafia kogele doma kuchuna kadua kwa kama na amara na ndio kwa ndio. Yo, agwengu to onge. Kata tena Roma kia wa do yudo waka. Obo biro yude. Hello, hello. Ah, Nyagot. Mar Nyagot. Isio na ngaro. Nyagot chio maber. Ngo chio maber se county ka. Awuoyo gi? Ma tingo gi ma aluga tay. Ma chiegni teknwa gwenge. An ka mona mumba county. Yes. Wan ka. Yo aluga pita ga loro Nyagot. So when mara bom gi anu amare to lero ka winje gi ma. Asante sana. Hello, hello. Ramogi. Karchunje luo. Nyanyongo. Yes, fanya nyakachi. Awino chuwe miyo gidok. Woi miyo yo mana gidodume. Chegni. Winje gi awa. Nyata ko adwete mete mwenge. Nakro ga no. Asechi ko ita. Koro una orini ukani. Kata ni kela yo kawinde wati moro ti mana mara. Mana mangato on gode o muko tugero de makoko yao de lamdo ji. Yes. Mane masamoro kire lakini moto mara macha chaba kama kamjo mara cha seba kwadwa. Asante sana wimiyo mana gidoka. Hello. Ya joga mtoto. Ya duo lodge kwa uri. Machie uri Richard nade. Wini nyoga ber. Yes. Otomiti mero tilama dinyizika ngoka. Sana monika mwango ndege oriedo. Ndege ndika mwango no kukagambo. Yes. Ndiki kumoro kamoni kadanga mashuru. Kama ngoka. Mimi mama chini ya joda mimi mati maganya kuare. Kima. Mimi ba ndore ndo tata kanyo ile ka so do ka debut with pa. Moro sabu kama. Para mo sa paro de ko do banya ro tuyo. Dan do ka ribe ne desani. Do ni man ka ya da kanya de mo. Do no ni te no mo ko kesani. Jowa. Da no yi wo do se ma ku ni te ni se ma ko fo ni de do ko no an ti yo ko ka timle ungi. Pole. Mana da ka kawo kiyo ku da ro ka mo ko ni me de mo. Pole sana. Toto Kenya medo kongmagi kokal mbesha maisha. Hello. Yaore. Hello. Margaret yaore. An. Arsogi Margaret. An. Oh, Margaret sindere kanya. Mano. Mano. Margaret isere ngima oro ni no. Amano. Intiere kanye Margaret. Margaret. Hello. Intiere kanye. Antiere ndoa. Congratulations. Hello mama. In bendo wedne. In bejala bede loch mi look ni monika uno. Nyoma vocha muslim shell empese bilamba 525241. Kara account ikiramogi. Opa code BCL bila 199. Jumati bu ina poga boru okwiri ga doje tugoni.
adongi dakika 23 to walore adongi dakika 23 to waloro kidieni watimo draw kapkimia tikelo ka 100 kete pesa pebi number 525241 kata kamdikira mugi dakika 23 temane warodo Marachiel 2025. Hello. Yes. Okruoth machiegni. Machiegni. Hey. Wate wake. Hello. Yes. Wachika ne weekend osipokech na kumata. Mane majuok. Yes. Hey. Nyithindo nyalo luare. Hello? Hello, Nadisa. Uteno do. Mira kuchora. Iti murina de gisimu. Ye Mama Lydia. 20 minutes nyakora mugejo wangu. I don't get 2 minutes. I don't get 2 minutes. Ben gitiketi. Wamundo. Eida prareo wache kuwenge. Lakini gucha karakta gu kidu kitu giongo feel nango. Feel na adi. Inemea au mileti. Kichi kuoka. Redo koyana. Belinga. Ada koma chelina mame gumba. Airu para. Kato biri na nyano chalo na. Loke kirembi mabedi matala papa. Silbari lungi wararwa. Auno kikumka pomia ticket. Dakika prabi kikumka pokimia ticket. Sawa. Korogo kwano bendini. Sawa. Atema. Sana nyakala. Mama Lydia duoga neka. Yes. Machiegni asol. Happy New Year. Ano beri tinde siepa. Amora maru jawano. Yes.
dala ti kori na kuni inda me o malengo ni nyalo ko dala mari biro ko nyalo ne siwo icho to kama ne iko le dala maro win maro ke giro ko me kiki ko mari klade siwo kala ki le dala na icho to ka le mo ke ki tuwa de ni o go ala kanyo wach ni law mai pinyo kinyi law mai wa mi law no mai ko ne o ke mari mutu mama ni de ko bi ma isi ma guru ko ma de ni ngi ko le da ko bi ka bana no te mo ka ko ko ni na mo sani to be goli ne ko dal non ko gol no ko gol ka ma se bi ka dala gi na mai ko ka ko no ka ko to nyaka ne nyare cha dagi bona ni magi ni thin wen no ko nya chonare no ke na ke ni kiti buke ni ne ro nya ra ni tu no e man ko no agi ko mo e ke na timo eni ka wonu neno numia wich bar kendo wonu neno numia wich bar full ka wonu numia headache Karuralia muru yo wi tabu pinyi mano kana kamage tu go shit Mia ticket dongi da paga chela doaka ka 100 ticket pay number 525241 kada account diknira mogi hello hello Otieno duk kabisa correct di mana primera pin mara mar kanyan tabo ayo mo min bala no or no de na de su ako de mo ni para di ora de come ora normal di tare o de come dalla tabo ora me ora chimo ratu no para ma mara ko de yo ora yo no puedo ver yo ni ora watch no lo wuoyo why oro lo wuoyo okto wuoyo adio ma cosa si dice bueno no kaito kawanyo se yepo to koro neno nango ya laka ankara ka mo no ma ko akiya na desi yani ko neno mia full dose neno mia full dose mukle January te Messi agona rembe ola Messi agona rembe ola ko mi ci ko ni rumo nyakora muge 5 minutes temate kibi jolno chadilo sani okay chino wo all wo
Full dose. Hello? Yes. Ario maber ma. Mini rio de usiepa. Ario maber. Ero kamano. Mano ke ibi. Ibi ade nyake ibi. Anti maber na rodi ko. Koe koda usiepa manyako. Osiepa moro ni mane de. Jaluo. Jaluo timo gik magugu. Ni mano wayudore mano nadi moko ok yesu ok nyuolre kamano madichuo kende dak to ng'ato kende to bet kia imagine amba wuoro ana pere gwe munya kwara mugia jwang wokoda alini madichu sari kwa tini madichu dro alini ngosari negi wangi alini angeki ni mana matena angeki mana matena nyakwara mugia jwang wacho ni mondo mianyisi to moro bende wacho ni we kiam ni timia ticket ko kiam ni base okay so right adongi kika par hello ama be ni chionade anga no timo mabe pole yes Asante. Hello? Yes. Berenya, mara baba twins. Baba twins mara njeka sawa. Olwati ita pia modro daki kochiko. O mera neli magugu manyanya go makisoka. Weche magugu. To mano makobone ne okulande. Anga no timore. Wandi smart nyatara. Manyatara. Apa ni madrasa pale kampia. Ai manyata kumantie. Ni mono taraka ni tare mama kwa baba kwa nyom. Ndi moro sochi ko jambo. Watchman ka sochi ni ngetu meri ito. Karo mo sochi to ka no ya komana ni ndela toro ku ko ni compound. To ko yo ko compound. To ni tanya ni kisi ku ni ni sa mene kani. Prechwa ni mo to video ko. Ai. Ani ni ma ka mana ni. Ichi to paro ke Puado woman koro work ko no school. Chunoge. Ai. Koro no chose ko. Ma ke nyulu go ko ni kage. Ma school no tete tete no ko donje. O ko ne jo nyulu ma ba ka so no ko lando mu re. But ni en del go karami chu ni ma chu do ko ne koro pa ka ka di nyol. Ni mo ko to na ya be to ni ni mara. Ko wa ne ko ni sta no ka je mo ni school ka. Ka ko chu ni ya ne chu no ka che to mai do di dar di to ata time. Ai. Ni de ko school no no. Kon fa da ko no ibiro winda na. Ko na yo ni ken to school da ni ma no. Kine sani ma wuti ko do kan ni ko no ta ba ta ba den ma ni no te more. To school ni to ko belle en teacher re ko ni go ka ni ore no ma ka no. Ma sani ka ni ro ka bi su no to ko de no to de bi ta ni school ni ko su ni ya para do ko ko to to do ni ya ju se ma ni na ma na sa ya. Ai. Mara ma nya ra ka
Ano. Ngama Kisumu chieng kanyo. Mani Kisumu man majikanya wachi. Ai, aja sasa. Aha. Adong gidi kabiro 7 minutes. 7 minutes. Amete gidi kabiro temane. Temane. Sisi mabenya keta masa maira nyako mgejuanga gimare gigi kodwe mara chiel 2025 tamoro holo bimi huo twani watie kwegi jana donge jamare jumate sasa baba twins inigisi marma no video iko una na satani kile inigaja social media no video ila no deka liko video orna inamba na wani ka wonu me full dose ma January 2025 mata nyanya kachi nya just 14 look dakika mogi kile dakika beach okay. Okadila ni kindi 4 minutes. Abisa daki dek modino daki dek modino kilometer sario daki dek no area gelo ya
mia ticket. Kiri ya glory. Mijuka. Mijuka duke to weri mo Nairobi mo ai mijuka Kiri aglory to mijuka dio hey bon bok do pin volume ju kan lor Radio Ramogi Kachundaluo Radio Ramogi ndi motel pinyi luo radio mami ponj kare madongo ganda we manyien githungi mor chunyi e kardo kuni ko mi pira rioga chielo seto wale ndi chumbo mkane pingima moido ndamo 100.1 FM Kisumu 100.1 Nakuru Prochika Beach .4 Prochika Gabro.4 Mombasa waido reondamo Prochika Ario NC en sauchele wa marudi yechin Radio Ramogi Radio Ramogi Radio Ramogi Archu Radio Ramogi Radio Archu Ramogi Chenye leo machuo Relax City Mashigini ogai marbila matakome mardo matakome kwa jokanyo mar kwetha mabende bedayo jogo madwa bedo koma dul maraisi mondo miyo nene otimo mano moge mibadhi ramora kendo ginywa